Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nimemweka hostage hapa ndani. Nimemweka hapa ndani na niko police station mare oro. Ne Lili Tina Miuturu adoni janabi makruo. Mondo explain kaka giginoti mori kaka nugi ma okogolo thum. Omari ngenia aninge gikino na chai eboko mkel simu nika. Leta hii simu hapa. Kuna kelu simu. Leta simu bwana. Hapo toyo bwana. Nitavunja hii simu. Tavunja bwana. Choke. Tandia giminyalo timo to tim. Okay. Apimo sani mane ogolo studio mar Onyi. Onyi ng'e ine miyo ma oko kucho. Bedo support. Onyi mie simba bwana. Yes, Nyakoromogi, ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaka pile. Wabiro kaendi. Message momiya gi jo TikTok. En ni Onyango Jalamo. Ma bende ong'ere gi nying mar Onyi Tibim. Miya information kacha ni ochamo pesa ng'ato kacha. Ma bende ne pod ji nie live kaendi. Wadwa wawinja ne ikona ne Onyi Jalamo Ochamo siling aluf is it let me just confirm kasto oblock jogo kose chamo to block gi no wachi ni en aluf adicha aluf apago chiko aluf apago chiko kasto block gi to mabiro ka last no dak ka I believe ni kai mapodo dak amanya ne jo live kai ndi mondo gimiya information awinjo ne poden live wadwa nwa monje ot kanyo sama poden live no mondo mi wawinja nene to chalo nade atemo donjo kanyo live atemo manyo gi kanyo live mondo awinja ne kaka chalo kanyo no endo adwa ni jogo miya details maka donjo kanyo to semiya. Meanwhile imed parni ni ma LTN Luo Trending Nation kapok subscribe mondo mi wachore kod matin bwana gate mar ng'ato nyalo gine wadwa ni kwa donjo kanyo to donja direct. Kopo ni poke subscribe to subscribe ne LTN Luo Trending Nation. Aneno ke aneno ka gin live wa ne mon lakini jomo wuotho gode mojoga koro sare ne ka kidwanyo na dichwe papa makata ko kota makata ko dichoga motere papa ni o me udi bende kawi gon dot kifuli sare jaoda pole okay kata wacho adwani ruaka ka hello jothuru asechopo kaendi ane tia ot piny ka to koro adwani wach gicha nikech ane TV sani ane koro TV live koro adwani kapok achopo konyi kanyo to ukona penjo mudwa na penje kuneno kech asedonjo live we akena yaw kamera we ayaw kamera uwacho ni apenji nango uwacho ni apenji M-Pesa dohero pes mon M-Pesa masili koro nyaka sani Onyi ochamo pesa di wadhi uru in order eko Omari biro winjo ing'e adwani adonjo ot nikech na winjo Onyi owacho ni kik adhi ode to an ka jakamera na bene ka adwani koro kogine kopo notamore to otamre mbele kamera an gi kamera ka
penja uru miya uru penjo go achiel kachiel. Onyi awinjo kakwa beti kora kia ni beti nodwa timo gang'o emomiyo apenje to beti ikwa itimo nade Emomiyo aketo kamera adwa ni kawuono nyiew beta ka kamera nitie loruru gate obeta ka kamera owacho no lor gate Omari gate ok nyalo ngede mano keto thum ne kata pado jo balagewa donjo balagewa kanyo aneno kiloro gate ka inde wadwa chung but gate ka mondo ng'ama kalo to kik gini wasedonjo ya kona uru penjo go an e compound wasedonjo ka ojiwe wacho giming'e ok inyal timo engineer Omari bwana wewalo bwana. an kaka ja LTN asedonjo ka en hapana mano madarau bwana hapana hiyo ni madarau Bro, TikTok kitaki tingi biro na jotka. Ineno mondo mi clear the air mokuongo mosa bwana maga chai bwana mosi nani. Okay, mosa jatelo. Ne kamera no on. Sinuru kamera no. Dongeni yao kopo no simu kamera tingi man. Bwana we kuru mile record bwana. Okay, idwa nango. Watch. Ango, watch gimi wacho. Nitie gima jogi penjo ka chiel ariyo. Ango. Omiya information. Information momiya gi jogi en nitie pesa moro molal kama tin. Pesa nga? Siling 15,000. Pesa nga? Donge in kod gi live ka indi mokuongo maybe inyalo penjo gi. Omari bwana ng'eni ng'amu aluorego bwana. Yani mage gik mobiro. Inosiepe momiyo karo ni nyingi kethre. Aya, wach gimi dwa wacho. Nyingi kethre. Jogi ni kane adon mute maricha mondo gipenji gi kone. Kore kone gi. Okay, wach man min go. Mondo ni me mute. Aya. Jothurwa adwa ni upenj questions mun upenjo kaka makata ko nyi beta to koro usepenjo questions go. Yes. Enango. Omari bwana ngeni wamila bwana. Bwana ne. Hapana ne fanya hivi. Hebu tuheshimiane. Wewe jugo. Okay, watch man min go. Watch. Abedo ni nyaka pini mondi wuo kiwuo. Uyini gi watch man. Nitie siling 15,000. Ango. Nitie siling 15,000. Ne we ngamori ka moko. Okay, an not. Fanya hivi, ne funga hiyo gate. Okay. Lord gate no mondi. Dog wa wuoyo, dog wadwa wuoyo. Funga hiyo gate. To gate loro nango. Funga hiyo gate. Hebu funga hiyo gate. We nani acha mchezo nani wewe. Koro wuoyo acha nango. Owachni ya siling 15,000 moro no mi mar production to olal. Koro ambende awacho ni Omari ongegi no trailer. Koro apenjo ni yawa Onyi. En pesa mane molal ngamono chiwe something. Aya, he said on the studio ka. Ineno kama en studio kosema en hospital. Ma studio. Studio kamite meango. Kamigo le thum. Kanga to chulo pesa ka en mondo biogo le thum. To thumo tame wero. Alafu kinyo chako wachona pesa no koro kao ochulo go hospital. Ini nyalo yie ka en studio ni. Okay, and personally tona kia no abe penji iya o studio ngato chuli pesa mondo ngato bio wer mbongano biro mu kao time 3 days kao timo the same project mi golo thumbi mi sample then odi alaf bang some days to chako wacho ni anen koro thumno koro kodwar koro pesa no kao ochulo go hospital kamoro inyalo yie. Kori inge gima de temo di kungi brief jin ke chinge ni ji odonjo kae mage bwana a brief do mage acheni ujinga bwana hebu nipatie hiyo nini a brief do mage Onyi a brief nga Onyi no a brief nga yana cha mag TikTok ugole na kai studio no it's a question studio ni nikonya nyewe no ka konye nyewe but angu biro okay ibiro ngoka that is the question umekuja kutafuta nini hizi vitu ni za pesa ngapi headphone ni kende okalo tininga loprario just only headphone ibiro ngiza watu on my side I was feeling like a friend as who fanya hivi ningoje hapo nakuja wewe kiki wewe ulitakanya biro itaita kanyo
Anu nyi Oriembo. Koro keso ngado ni unyi Ochamo pesa dong. Yes? Now, adwani ubriefa matin gimono timore. Nikech like Onyi chalo gima iyo wang okodwa ne ogine. Ingeni ka ng'ato koni rita kanya biro ikia gimodhi wuok godo nikech ng'ato ni e ode. Hello? Yes, hello? Iluonguro Omari no ka. Ombiti. Awinji. Ya, aduhi kani kicho Omari dwaro. Akelo dwaro tim interview ne Onyi, koro unyalo explain gima notimore in ka all along are morning. Momiyo aduhu ka un gi Janabi kaka ng'at mano winjo beni dhi golo thum ma yuago wach thume. Anile timo na interview marango. Anok team na interview, kwani nafanywa interview ya nini? Si interview mtu anakuwa prepared. Anaifanya willingly. Wewe dakika moja tu unasikia tu mtu amefika kwa nyumba. Onyi, asira weri godo nyathiwa. Asira mang'eny duok piny. Lakini mbona sasa madharau? Onyi asira mang'eny wuod ma asira miyo ng'ato nyalo kata hinyore. Okibed ng'ama bicho. No, ineno nani? Ineno wuod Mary. Mae koro ena chaya nikech ang'ena gini gani wache ka koro Omari to akure gi. Tira. Hapana, Omari okobire yo marach. Dogo Omari ni penji ka nitieni mwe Omari. Doguro Omari. Ya okobire yo marach. Akuje. Omari bika iwacho nini penji kae dongo ingia. Adongan kae nditi wacho ni ati iduogo. Koro ingeni kiwacho na duogo akia gimiya idhi yago kor nindo jatelo. Iwinjo? We kuja. To anadwa diro kae Janabi midwan mondo iwinj gima wacho. Ingia ndani hapa. Ingia hapa. Anadwa penji as a friend mondo migigi room. So be modipaid as a friend. I want to answer you as a friend. Kora aduogo e ot. Koro sani aduogo go authority mari aduogo e ot. Kisina insert kanyo usirudi huko. Sirudi wachana na mja bebe mjalaba yake. Omari tafadhali kikidonjo kanyo. Omari tafadhali. Usirudi huko. Kaa huko nje achana na Onyi. Wewe chung kai owachi an live LTN Luo Trending Nation YouTube live huwa kai kotamre to gine nikech no kadwa timo ne Ng'ato mute. Usiingie Omari, asiingie huko. Onyi tulia. Bila sira wanjogo ng'ato. Miuru Janabi chan. Wewe. Mimi nimeuliza swali. Anasema sasa Omari ngondo maro doje ot. Sasa ingie nimemkubalia ingie. Hapana, Gimiru atimo nano bwana werigo. Lernwa gimono timore ka. usiingie Omari. Ndio. Usiende. Nidoko mango mikono Omari oritino. Konga to dili tise kwa nili Yo madenya waduka. Yanda na Okay, aparo ni wawuoro kachela chiel. Omari be ngene gimoro. Weuru Janabi wuo. Kama kosungayo Omari be ngene sanyose ni to Mama Lucy gejinga. Ose. Kwani kokode. Wewe. Ni.
Yawa nakwayo ni uwe jamani you explain wagi mono timore. Ochamo pesa mara idwa goji timango. Weni mane gitimiti. Onyi lengane mondo gino bed gikwe. Kido miatu. Omari tafadhali akama intieno. Tafadhali Omari akama intieno. Omari nyalo timo gini kata ka in gi mabos. Ane street kai. Hakuna chenye anaweza fanya kwa street. Niko hapa kwa street, hakuna chenye anaweza. Omari ringira kanyo. Hakuna Kenya anaweza fanya hiyo kama intieno. Kama ngono kama pesa ringira kama intieno. Usiende karibu na yeye. Okay. Kwani ura ne janabi explain. Main gate kacha mako ya kwa. Okwe ulernu Omari obiro kanye mtoto jaluo trending koro nyako land gini kech gini en serious. Yeah. En gima ni serious. Omari en media. Inja. En media emomi gini en gima serious ka 19. No, Ngeni en mane konye en wuon en mane dwano luok nyige to kendo chako golo lweny. Mano koro nyiso ni karo ng'ama rach adier nikech kopo ni tine mondo janabi explain. Inja. Omari. Tulia mondo janabi explain gini kaka nobedo. Kimbia Onyi bwana gini na gimoro ma ji wuoyo maber ina no bwana shika tu hapo we monda koni gimatimo ina no wanjo luo hapana ang biro meyo samine ni timuri kamani ini manyingi wadog wadwa weyot wadog wadwa to ko wuoyo ndara wachni ya wadog wuogi kacha wuogi okay sawa ang biro meyo ineno ba ini ng'ama osiepa en sama gigi timore in ma gitanishwa nem nikech you are a brand ita no kopo ni ati ni no ok ni tugo godo wadhi wawuogi ka nikech ni se wachi okay sawa no ineno ananga musiepi inango mo wachin jogo wacho ni ang jogo wacho ni ati ne ntie mokongo simno live simno simno okay sawa haya endelea okona maber niya nitiere jama mono chiwo siling 19,000 mondo golne wer an kuri ngina kia ng'ani an ka kusiepi ni kopo na winjo gimoro to an gi platform oningo be nitiyo gi platform na to clear yourself man momiyo kata sama na biro odi ne an gi chir ujasiri mondo mi watiek wach ni once and for all kiko bed ni ati ni jomoko por wacho ni chamo pesa gimo chalo kamano koro an ka biro odi ti golo koda dhao aya penjo en ya inge studio nako sikia studio ni ange maber what is 19,000 in that studio angeni en pesa matene momiyo ne an kata gi chir apenya what is 19,000 in that studio en pesa matene koro ngato ko chulo pesa to wer wono tame akau duonde monda amok match duonde wer maber koro onyi your work was just to say that way ni no chulo pesa that is what I've said that is what I've Omari it's like akagolo kodi down niko ikech ibiro yao na live yo no ok live nikech mondo mi jogi winj gini Omari wawonda wachni gimoro in kaka director mar Luo Trending Nation okoro ber ni ka advantages mag gik masamoro wan wakale gi challenges magwa ma fans gi enemies ni dwan mondo kori ni tigo kaka content ma ingeni ni manyo content ini manyo content to want watimango want waumi dogironje odakin live I was even not prepared you are not prepared but you are also in the same life ingeni I can treat you like a criminal right now angeyo but no alawi ane mabiro kama intie ante mabiro iri you are a criminal nikech anja media no yin ja media okay nipatie ebo nionyeshe kadi yako ya media I don't work with Batango no nikupatie access as a media personnel nionyeshe kadi yako ya media onyingeni ngao sibedo no okonga mosebedo bwana mia kadi mari media okay in pokitiyo gi platform na ini ngamo kuongo ami sikujui ini ngamo kuongo no wewe ni nani watim ni Onyi wewe ni nani so jitambulishe mimi sikujui iluonga no Omari atiyo gi LTN Luo Trending Nation sisikii Kijaluo mimi sisikii Kijaluo naitwa Omari Omari ndio nini
Nafanya kwa LTN, Luo Trending Nation. So what? Luo Trending Nation. Hiyo Luo Trend whatever, na mimi tunahusika wapi kwa trend? Ni venye wewe pia ni brand na tumesikia kuwa kuna labda. Mumesikia wewe na nani? Nimesikia kwa live. Wakisema nini? Mimi nilikuwa nimepolea, watu wakaanza kushare live na mimi. So unaona, nikiingia nimeingia nikakupata vizuri, nikakuelezea vizuri kwa nakuja hapo tukiwa live. Ukasema haina noma. So mimi nilikuwa nadhani labda nikifika tu hivi utakuja tu kwa kamera, utakuwa free. So wewe sasa hivi unaniongelesha kama nani? Kama media ama kama Omari ama kama Lua kisujue Lua ngo. Okay, kwanza na kuongelesha kama rafiki yangu. I'm not your friend. Since when? Tumekuwa marafiki. Urafiki yangu na wewe imeanza lini? Okay, sawa, I'm sorry. Mimi sikujui. I'm sorry. Mimi sikujui, naona tu umevaa sijui nini, unaniambia sijui nini. I'm very sorry, Onyi. Okay, now what do you want? So one, I'm very sorry for coming to your territory. Two, I've left that case. Hebu mfungie yule nini? Mfungulieni hiyo umbwa. Mfungulieni hiyo umbwa. Endelea kuongea. Ongea. So kama umesema kuna pesa ambayo ilipotea basi ni sawa. Hakuna pesa imepotea. Pesa inapoteaje? Pesa inapoteaje? Kwani studio ni mahali pa pesa kupotea ama ni studio ni mahali pa kutoa nyimbo? Wewe studio kwangu kuja kutoa wimbo, sio kuja kupotea pesa. Na kuna mwingine alikupea pesa au kutoa ajui kuimba, amekuja kwa studio ni hebu twende nikuwekee hiyo wimbo usikie. Twende sasa ndani ya studio nikuwekee hiyo wimbo. Kuja nikuwekee hiyo wimbo. Yule kitu mtumu. Kuja nikuwekee hiyo. Moge wan kaendi podwa nono wacha siling aluf lungo ni siling aluf pago chiko mar kijana moro kanyo mar TikTok wadonjo kaendi gimoro moro matimore bedo recorded, we are not cutting it, you know, so ingama ni kanyo no endo Omari wacho no kago ngachamo kajado kagol atwa keto thum. Omari ndio huyu, Omari mae Omari. Omari ndio yeye. Onyi big screen kubwa. Onyi big screen. Host, weka Omari big screen. Ati Omari nani Tibim. Omari weka macho tukuone kwanza. Omari nani Tibim. Omari weka macho tukuone kwanza. Oh, thank you. Jogo nigi eko. Maybe one simu achiel nyalo bedo piny. Oh, ama mute. Okay. Inyalo wacho nadi ni etina nini? Iwacho ni tina nachama pesa tukagolo nuka ya chama pesa tukagolo. Onyi no kielewa. Ukaelewa inadi bwana. Ingegi marachi ni igola oko kiseduogo kati chaki go koko. Gola thum. Ke ane anoko yine mioma ko. Unyalo kweto nyinga nati anachama pesa. Ketake. Kwani okoro bena chama pesa kati hiyo? Ano ekuru mili record bwana. Ipana nkevo makawili. No. Bwana gine improve joge ne ionge emumi wabiro okabiro kata mar pini down or something like you are my friend, we just want to clear mondo mikoro ngato ka wache to wache ni Omari no se de kanyo manwa sengedi nikech gige TikTok doge inyo TV na wadi ya nyocha we koro mai kaka kuritiga wadi no koro ikori itiga wadi koro makuritiga wadi ni koro koro itigo ngo Omari angoyo kigare kigo thu mundo story no rume nango ni ana itio Omari kwa nyumba yake ataka kwenda mundo story no mibendi chal mna dhako ni bawacho niko thuon dhano kwani gweno wuoyo ga nonsense kayole wewe Lily Demri
Lili Dembri. Hello, Agoya. Dembri jaber, Dembri. Computer may restart. Yani idhi nyaka downstairs mi dhi mimako Omari mi duogo kode ot. Onyi ni be walo. No, hapana. Nalinguru mondo nyio goto. Owacho ni gine, owacho ni computer phone. Ne aya information mo mi ne mane. O mi information mane. No me ane nitie nyen moro kiluongo ni Janabi. No mi siling 19,000. Janabi Frank koso. Sawa, endelea. Koro kose mi Janabi ni kata kakingie profile picture ni dobed gi siling 19,000 kakingie ni. Omari Onyi okelinge yawo. Okeling to mondo pim ni yawo. Opimo na gik mok donji. yani akisege ma oko kocha ige mani walos wer. Aya sawa. Aya no mi siling 19,000 alafu 19,000 to kigolo wer. That is the information I have. Kore mona biro mondo ini kona dieri to ini neno ni abiro mondo pini down. Yes. Hello? Lenga ni munda kel Janabi malo kichaparo ni donje live ka weche gine dhi mbele ma okange ni understand mora mora. Koro wakel Janabi mondo explain then kufinyalo wuoyo. Ne jok ma wuoye comment gi timuru kama kunyalo go police kama unyalo go yes niko naye ndani kwa nyumba yangu ndani timuru kakudwaro niko naye ndani ya nyumba na nikafunga gate. Onyi Tigo tu mondo dhano winj werudness. Onyi wacha kukujete na huku maunde siku Niko naye hapa ndani. Nimemweka hostage hapa ndani. Ukaka yino kibisiko bwana, wesiko kiweche Nimemweka hapa ndani na niko police station mare oro. Okidalo live kwa mali popo kanyo. Ne Lili Tina miuturu adoni Janabi makruwo mondo explain kaka giginoti mori kaka nugi ma okogolo tu. Omari ngenia aninge gikino na chai ebuko mkel simu nika. Leta hii simu hapo. Kora kelo simu. Leta simu bwana. Hapo toyo bwana. Nitavunja hii simu. Tavunja bwana. Choke. You wanna get again. Lore. Yes. Oh. Nyakora mo kaka neno kanyo no endo pod wan ka ende nwaluo wacho nyi Jalamo to ogolo kodwa gero kanyo mano nyalo nyiswa ni nitiere adieri moro ma ni kuome nie gino miyo waweyo kineno gimotimore go to nyalo nyisi ni nitie kaka en koro Look for me, I'll leave for 3 tracks. Thank you, Lajan. Ero kamano kabisa. Koro aparo ni winjo kaka nyieno wuoyo kolo winjo kaka nyieno wuoyo. kaende. Winjo ako ero kamano. Ya koro manye mondo ong'isi ni obro teri kabarikiwa igol tumbe nigo. Iweri gi weche mag Omari. Adwaro ni kachule to at least abro oro nego ng'ato an onge around. Ng'at mang'eni ng'amung'eni really trust ng'ama straight auro ne ena kaka kolono dhi to kabarikiwa dhi ochulo pesa au record kose to bas. Yes, asante. Hello. Bwana Onyi amayo nyi Simba, Onyi oto Simba, Onyi oto screen mar Simba kasto ogine. Odwa ni mondo ang'ad gigo mondo aruch gige kamera na koro anta wuok oko but koro wasenge ni adiere ni tiere ni ochamo pesa. Wachana na leo Omari wewe enda zako. Fuata njia zako uende kabisa.
Toka hapo. Koro konuru janabi Franco manya mondo watim interview wach gino live nikech kuma pod antiere ni chiegni gi ode. Sawa. We monda uwe Omari ni Omari. Awinji. Omari to ai kanyo. Sani Omari enda anakuambia mngoja hapo nje. So uende pia wewe. Ebu weurane mondo nyeni uwuog Omari yawa. Wuok ka wuoth Ndiko onekana bado uko hapo nje wacha nikuje. onge donga te seche kano saya street kone ni ati ni wadhi kama nikech no ng'eni ji ng'eny kaendi. Koro ing'eni ka ji ng'eny to owuondore no wuo maber ni Omari Aya kanyo Omari aya weri gi gito. we Frank Minana mano seso tere ngwechi depression otere poko chulne otibire we piere buto. Yes Frank. Omari. Yes. Yes. Awinji. Janabi wo osemi thuolo. Okay, kaluwore gi thuolo mosemiya asewinjo gimose wach ka wach ni weche go mondo mi awera go nikech waseneno kama gigi nya dwaro to Iwacho ni dwaro? Okay, koro Omari kadwara to mondo wamany Ndik namba na bang imanya inbox ani 0711 nona beria paga chie. Iwinja? Mumi yako ni kaw namba na mondi igi na text WhatsApp. Aya mano ari naambia ngo. Oh sawa. Ka in go to koro text. Ani ginambi? Hai. Sawa. Omari pole sana. Ukurwa we ura ya kama kech koro. Aya. Kako neno no nyakwara mogi ma iluongo ne LTN Luo Trending Nation ne wan ka indi ne wan ka iluongo ne Onyi Tibim. Winjo kako timore no endo ok otimore maber ahinya kendo gik moko machalo magi gik moko maketho ji, magi gik moko maketho ne ji brand, magi gik moko maketho ne ji nying. And magi mwadwaro ne kaka neno wachake ne kaka watime ng'ata ma maybe bedo humiliated outside there. We should do this. You should come out to say kikilinga ne ngane. Koro an gi advice na madanga me Onyi kaka ngamusiepa please. Onyi magi gik moko maketho nying ji. Kendo koponi ang'ich wang' osirumo manya nikech magi ok gik moko mabecho, gik moko mag chamo pesa moko matindo tindo. Ilalo brand ne siling 19,000. It is so bad. Ne jok mocham pesa ge we are very sorry. And kaka wachake ne kaka biro chake wabiro nyaka Kisumu sauti rumba bawinjo no tamore thumbe ngane thumbe ilongo nango Mirumba komesha Mirumba would be neji yuak ne kacha and more producers mago angla. It is a high time mondo mi wawe uru timbe machalo kamagi koponi decho Kenya timo ne ng'ato gimoro we iwinjo to gini osebedo ka timore kata mana videography gigi timore kumoro mora. JP Ondesi wuod Makorintho makaka kawuono yude street ka bwana Onyi Jalamo chamo siling 19,000 mar ng'ato. Koro amonje ode kanyo to Oriemba mana no to siemba ta akora kaw simbo ta wuok. Ana winjo ni ndegi kora biro ng'weny. Abiyo ni go imate kora. Emomiyo ne an live makoponi ati no dhi manomo. Emomiyo na wacho ni adwa nadhi live kanyo. Koro ing'eno yude street ka to wuonda ni Omari wadhi ng'eni ng'ama jama na siji wot. Kwacha kodhi kache kendo chako ng'aw malo. Koro wawuok wawe kanyo but mago ok timbe mabecho ndegi. Mano ber. Ng'eni address jo angla gi ko. An gimogola piny. Ogona mana simu. Inego Omari. Koro jomo siepega. Koro penjo ni ang'o marach. Mano gimogola piny. Ne an live. Ino kata kaka ntiere an maneo an mana ziara meka. Itiyo maber mano nyiso ni you are a true friend. Koro ne an ng'eni kaka Onyi ng'ama osiepna. Aringo ot kanyo bwana Eode ni bwana ang'o matimore kachopo kanyo to jam koda mana dwa ketho nyinge. To koro gima ber ni kamera ne ni on to an live e TikTok. Koro ne onge kopono nega to nega live kanyo. Bano ang'eni seche moko ing'eni ka ng'ato bese chamo pesa. Koro lure. Onizim ite miwacho mara ing'eni ka ng'ato chamo pesa. Chalni imbe uhakika ni se chamo. Onyi to siepa kata tetho moko matimo kanyo.
but ngeni atumia advice kaka ngamusiepni okang'e gimo timore goro gimo timore kanyo seche moko ni misunderstanding moro anta the ot inta dwani ikaw thuolo ni idhi kumodake no ipenje maler ka usewuoyo kodi ikona anto onge gimo explain na oneno ni an ja LTN abiro ketho nyinge abiro ketho ne brand seche moko misunderstanding mobete onyeno siepi onyeno siepi to jam koda ko sibuoro pesa onyeno siepi ngeni koro kosiepe gore koro nyaka bia mondo ang'e ni yawa ok der goruok bachichere ne gine ne muro wang mar umo wang kisechamo pesa but chutho ok en gima ber koro mo kaka ineno kanyo endo ma iluongo ni JP Ondisi Embo Jangoma en oneno vituko kadhi kaje cha mbuyi wacho no ringe kapok gik moko kethore an ogona simu na onge online sime mogona simu gode inego mari inego kanyo koro nyakoro mogi pod waluwo gini closely wamed mana kete kanyo iluongo ne LTN Luo Trending Nation weche bero jomono neno gini mogo simu mondo konywa. Thank you so much. Pod waluwo machiegni to nyi kikaw pesa mane mobed mogik. Thank you so much. Wachakoro muru kendo next time. Kik yuda kende street. LTN online media kotel nego Omari Nash mandigo i channel ma joluo subscribe kandigo ma weche tentie waikre uru ni interviews mabiro mang'eny be ingega LTN Ang'eyo LTN. Luo Trending Nation. Ang'eyo. Okay. Waketu uru mana LTN, the truth meter. The truth matter. Luo Trending Nation. Koro mae kar wach. Koro kapok ineno Luo Trending Nation. Onge gimisana. Kopodi pok ineno Luo Trending Nation man. Mano onge gimisana. Okay. LTN Luo Trending Nation worldwide. The CEO is Omari Nash. Omari KE. Follow LTN kila mahali ne Luru LTN kenda nuoyo. Luo Trending Nation worldwide. Nyaka Snapchat, nyaka TikTok, nyaka Instagram, nyaka YouTube. Omari, how many subscribers do we aim at right now? 30. 30. Ne 30. Ne 30. Alafu 50 next week. LTN my Luo Trending Nation. Kidwa winjo udaku, kidwa winjo gimora mama temre Luo, kae kete mana kae. Kete mana ko kidwa kete gato wabro keti githuon. Kenda kwayo ni mondo umed subscribe LTN kech ma koro channel mamarwa kaka joluo mangiso wa gimora mora madhi mbele. Bag Businga from Malaika Musical. Please subscribe, follow, watch LTN, and also remember to follow Omari Nash. Thank you so much, my brother.